goro gero na di. Arane kako gero. Jok mi gedo no. Arane. O bagedo ka goro manje. Arane kako gero. Jok mi gedo. Arane. O sina gedo gero telu manyanguma. Arane kako gero. Ni kwe ni gedo no. Arane. No gedo wonya goro gero de. Arane kako O gero. mo buto mi jananguma. Arane. O magedo no jakamuga. Arane. Ni kwe ni gedo. Arane. O gedo to wonya goro gero de. Arane kako gero. Jok mi gedo. Arane. O bola wono chome o gero gero de. Arane kako gero. Arane. Gedo wonya goro gero de. Arane kako gero. Machiegni urunyi kwara mogi chenro mar Abila kama kinde duto wasebet kwa puonjore luo kite gi timbegi wang'iyo goda kwero machon gi dak oganda wa masani ageno nuriyo maber nyikwara mogi kamora mora mauntie kawuono thuono wach mwako go kom piny kamwadwa nwa puonjore wadwa ng'iyo kaka Joluo nene sidho Thuondi maggi kaka Joluo ne sidho Thuondi maggi to kawuono wago kom kogelo kama wadwa ng'iye kaka ogelo sidho wuodgi madhi bedo thuon kaka margi iore mege dwar machiegni uri nyikwara mogi e batha tung kocha antie kod nyakwar tau kogot wuod mur malanga musa ne nyikwara mogi nyikwara moga jwang amoso ka mora ma untie ne osawre uru an nyakwar tau kogot wuod mur malanga an wuoda kinyi nyaro biambo koloko kola nyargot nyalego nyadi an okego chiengo chunge kod ochiengo jula to kod ochola kake akochung ochola bunge wang an ngama pielo matamre mosiga yem to ngei maber ni ndosi yepne to ikalo to linga de ero kamano nyakwata ukogota geno joma pieli bathi to ling jowadgi winjo kaka nyakwata opakre e batha kanyi kwara mboga jwang tan kod jogo mawelo mikitra mboga jwang ko yiena mondo awach nyinggi gine magibro wacho nwa nyinggi achako guodwa mani diere ka nyise nyikwara mboga jwang ni luongi ni nga ino keu jomage to in och jomage an nyinga iluongo ni Nicholas Owino Rajula ahuda lego kogelo anyaki waguru kanyiora guru okuogo kod ka piny pokoru eni choke manaka piny dhirugo kinyi to anyakwara mothuno wira dana ena wange nyo wira to an och jo yubis an gi nyako thothi to kaka ane kaka dak pero kamano Rajula ti Abila ra moga jwang ni pakruoga kidilo juogi nyalo pakri ani nge ni iluonga ni otoyo chamo wendo ne manindo romo gwendo ne kiyudo kumotoyo duwe wendo ne kirkila otoyo bende kirkiluongo ne guok to be kirkigoye goloth
To koyudo wende neno tano dubu nyaka notiek eka kindani wuok kanyo. Erokamano wuodo Bembi. E batha tung' kocha bende antie kod wendo mano wachonwa nyinge. Kamiyude dak kech wawuoyi Abila. Koro nyaka ibed ni kamiyude dak turu to gi kanei. An iluonga ni Nelly Abiambo. Tan thurwa en Oyugis. Thurwa kuno ok wapakre. Erokamano ang'e ni iwuori moro biro paki. Sana. Erokamano. Nyikwara Moga Jwang' kende batho ka bende antie kod jalno mawendo mikitra Moga Jwang' ok oyiena mondo awach nyinge. En ema nonyis nyikwara Moga Jwang' ni iluonge ni ng'a, to en wuod piny mane, en okew jomage, to en och jomage. Nyinga en Owino Wahong'o. An wuod Wahong'o Kodul Makouru Makama Gude Makogela Jakaruoth. An wuod Nyaboro Nyaugenya. An wuod Nyaboro Thuondi Osungo Dag Loch. Megena nyiri mabeyo makowuotho mbele chuo. Yaw wacho dho msungu malauru mi dhogi hagi gombo pier megena. An chuor nyisakwa gi nyagem. An wuo makendo nyiri mabeyo mawacho dho msungu maler. Erokamano nyakwar Kisodhi. Ageno ni josakwa uwinjo. Okeun ka. E batha ka bende an kod miyo mara Moga Jwang' dwaro ni en ema wach. Nyikwara Mogo winje nyingi. Nyikwara Mogo amosou. An iluonga ni Barbara Achieng'. Anya sakwa Bondo kamoro ni Kapiyo. Mwalo Utonga. Sani taloko dak gi jaduong' moro Nowino man batha ka. To adak Ugenya. Udwa na pakra. Pakri nyikwara Moga Jwang' winje. Mnaka kosiepno wachoro arito yora moro pakan kecha ang'eni an gi yora moro ka nyalo pako maber. Aneno ka yuoche erokamano. Yuoche waneno ka ng'eny to kapok wachako twak. Nyakwata Ukogot koro wan joka Kisodhi to ine man ka gin yuoche wa. Koro ina bo dwaro ni mondo ipak miyo makanyo no wuon Rajulo pak ma. Pak yuori nyikwara Moga Jwang' winjie. Nyikwara Moga ti kong'e ga ng'ato ne pako ga yuori. Yuoro to nyata pak nikech ipako ni yuoro law kwach. Ing'eni yuoche na gipakre ga ni polo bor. Mon temo dhiye to girem ni dwe. Erokamano nyakwar Ukogot kuom pako yuori. Wuodo Bembi ine makonyi kwara Mogi rangi nito yuori dwa pako machal nade. Ei. To yore nan kana pake ga yani. To yoro yina yani. Ramne medhi bur. Sami yike. To mene me wacho ne ni ng'ata ni otimo neno. Ng'ata ni nyocho hera. Kata kudho chwe makosia makodo. Nyaka kura dhi bur. Kinda dhi mna kode kini cha here kabisa. Kore hera mani kinda gi yuora ni. Machal kode gi ng'ami yiko. Erokamano wuodo Bembi. Nyikwara Moga Jwang' ageno ni jowa giyudilo juoku maber. Koro adwa dhi thuon wach momiyo wago kom piny ka. Wago kom piny kama iluongo ni Kogelo. Idala jaduong' Ariko Lo. Ariko Lo ni en wuod Kojo. Kojo wuod Ogelo maduong'. Koro kaka kitira Moga Jwang'. Ka jo Kogelo timo weche gi megi luo kite gi timbegi. Tigoye dala wuoyi maduong'. Mama omiyo wan ka. To gima twak moketo wa ka wadwa ng'iyo kaka nyikwara Mogi ne sidho thuondi mag-gi ka dhi lweny. Mane twak ma wan go. Jaduong' Ariko Musa ni nyikwara Mogi. Amoso nyikwara Mogi nosawre uru. Atimo erokamano ni Nyasaye koriwre kodu kuom lema. Arwakou. Erokamano jaduong' Ariko e wuon dala makoro wantie. Koro jaduong' Ariko kapok ochako twak nyikwara Mogi ng'eni lweny norumo chon. Nyikwara Mogi ong'ega na bunde.
koro gineno gik moko ka buogogi. Adwa ni nyise nyikwara mogi kamoro amora ma gintie to kamwa betie kado nyithindwa maneno gigi ngechgi ang'o. Chunga tisiemonigi ni ma en ma. Nyikwara mogi arwako ube urwaka. Aneno kata jaduong' kama machuor nyara un bande machachuor nyara machato nyakwara. Kadwa nyiso gigi kaka chal kaka ng'eyogi okuma tuturwok. Mane en nyatiti ene makata kaneno mako nyako miluongo ni miaha chono ne kudho mana mach ojende makore koa modundegi gin gi modo yien gi keti agola gini migoyo mimoro godo dhako mokende. Mani en odunga ma jaduong' mojony kaka kora dhini ma mosirorego kata kodhi kanyawande kata odhi neno jaduong' mosiepne kata jaduong' wadgi oluongi odugu to en kong'o mar osete. Nyikwara mogi ma en luth morito pacho luth jaduong' man gi nyinge mara ni luongo ni Kojo. Gima neno mongeny maber ni okumba ni en migeng'o kode wasigu monjou kata umonjo wasigu to in go kumba gi gimiluongo ni tong'. Ma tong' maduong' iluongo na baja. Ento en mar dhi kaliel. To nitie tong' modundo ma iting'o go kumba ma ka msigu dhi bayi kata gluth kata gimoro to ma michiko igeng'o dendi. Komora betie ka kom Nyaluo en jaduong' ok nyal go dala kata ng'ato ok nyal go dala ka onge kode ichikwa mar Ramogi. Nyaka ibed kod kom mar Nyaluo ibedo kata gi le ka kelo ka nitie le Nyaluo ok le magonyo biro minyiewogi jagem dhi gamna le ni ginene kacha ididero kacha kod wer mar nyiedho. Koro gigi gine gik mane ne Joluo konyre kodgi. To jaduong' maduong' kodhi ka kong'o ma yuore oting'o ne kom ni bathe en gorengo monyalo hoyo kata lwang'ni yuore be kogweyo maber mogweye maber kochung' tineno mana ka yuore ne mohoyo gorengo tiende ne omiye duong' makor ka dhako. Nyathino ito goya picha tibiro chudo. Koro gik man kagi mane to ratong' ni nitie maduong' go matin ene manene jodongo bayo go matin ni to maduong' ni tie. Maduong' ni ene mar beto. Joluo no gongero ni yath motamo le tong'o ratong' ok tim nadi ok tong' tiende no tin. Koro gigi tinde gimwaluongo ni digital tamo wae bi nyathi pon kakiale nyathi kia gimiluongo ni wer ong'e njagi nyathi kia pan chal gwer to pogre. Koro gigi gine gik ma wadak godo mawa mag Luo. Ma tong' ni en tong' juogi en iluongo ni dindo. Makano mago ane magoyogi tagogi kisani to dero hie te chande kucha. Dero ne en suto mar cham. Jitinde pinge ni dero konyal betgo nikech jokuoye donjo iye. Ka ng'ato dak idhi bi donjo dero ikia gimo kane dero to bende ikia kama entie. To kata lana kaka inya donjo dero. To en le ma kiting'o ni ng'ato timadhe manyasi gi gimomiyo. Mani mrembe. Mamrembe ka iwan ng'ato kaka jomadongo man ka ting'e ni nyaka umadh manyasi. To gimochome godo ka ochome gi bondo. Mobondo be ka iwan ng'ato to be nyaka umadh manyasi. Mae le man gi kwer moloyo ledhi mantiegi. Mae le Nyaluo. Ene mibaro kode yien ene chon, to ene mitong'o kode yath, ma kata yath marom godagni, kata utong'o dwe, to mana matin tin nyaka chieng' biro podho. Nikech ka wi yath ka ng'eny, to ka utong'e muchopi aker kaka yath, to koro ka wiye cha hinge, to podho. Koro jowadwa, nyikwara mogi, ma to dheru, mon matinde wan godo sani, ok onego dher gin gi traf. To dher ni, ene ma dhako piedho kode bel. Bolos bel maber ba an regi pong moko mar masin magonyo biro ni idira gola odheru kata kwenda lobo lo boli pudo dhako mo mana mage odheru
to mato hamiero. Hamiero ni en ema komaki nyari idwa tero ni nyari kuon. Otede nitie madongo moko nitie miluongo ni rum. Oted kuon boket chiemo iye ka boluowe ogudu gukuon mbotwe wiye ka to ka en madhi liel mar duoko to wiye ko otwe mana gi piene diel ka dipo ko wadude no kwanyi ni tede ne ka wende biro to diel yango mana ne iye ka to wiye ne otwe mana gi piene diel mani dhi ko wadu itero ne chiemo no wede iduoko nyare. Wiya nyalo wil mapok aneno mane moro nitie kama tunge ne ng'eny ma bende dwa chalo matunge ne ng'eny ni eto en mar juogi. En gima ne iye ka idiso juogi kaka awinjo ka ogomba kamoro ka ni nyithindo tinde nyiewo lowo gunda ene kama inyalo time msamgo komoko ni mar juogi kaka koro ubiro kaneni pod unyalo biro kaka tana asetho to uwacho ni wadhi dala ogelo maduong' ma en kojo to kacha tinde onge ng'ata en gunda to ka nitie yawuot gweng'no kata nyikwaye to dhi beta gunda no to ka gini nitie to gini moket piny ting'olo gweno to chwere remo mano mar juogi. Juogo kune to chiemo kanyo ochalo yamo makwadho gik moko ni en to kinene en to neni. Erokamano jaduong', dak ema paro nodong'. Dak ni en gwachne. Dak nitie diriyo kata didek. Dak kosetho kaka motho ni mege ne kano ga bel mobuku gubur miluongo no benda bur. To dak ka ngima en ma ka wendi biro kaka koro un kani en ma kong'o nitie. Choyo seke yodongo madho malawra alawa. Kanye ma dhako moro ano chung to gwe yuore. To ng'ato chung kacha gi ndawa mar kwese to koro fuke yani miye mano gima ne dak. Erokamano jaduong' Ariko kuom lero ni nyikwara Mogajwang' gik mantie nyimwa ka. Koro nyakwara Mogajwang' kineno Abila kik iluor. Koro iseng'e gik man ka. Awanyiso un wadwa puonjre kaka oganda ra Mogajwang' ne sidho jogi. Wantie kogelo ma gin joka Kisodhi. Koro gidwa sidho yowuotgi ariyo ka. To jaduong' Ariko sam aneno ka sama achiel kuom joka Kisodhi donjo to mon oromo nigi sigala gala. Tigo peke ma to nyisa ang'o kit Mogajwang'. Mano nyiso ni mon gin maradadi kendo dhako ne keyo. Makata nyako kupong kamoro ko bitedo kata uyoma ng'eni mijo uyoma puodho dhi kome cham. Koro mon awinjo kaka kisungu luongo ladies first. Makana no wan Joluo to wan pok ne wanyolo ruodh mon. To sama nyasi timre kama dhako ema giyo ogi kayuoche to kosegiyo kayuoche maber to miel to yuoche gi fuke mana en nyasi ma watimo nuodwa manya kwar Kisodhi kowiny. Erokamano jaduong' Ariko. Kwara Mogajwang' ageno nuwinjo gima kamano miyo kinene kodonjo to mon teng'o miel mane kit Mogajwang'. Jaduong' Ariko ka biro taneno ka ipoko gimoro machal diel e tiend chiel. Nyakwara Mogajwang' ding'e nang'o momiyo diel mipoko to rombo ok poko. Mano juogi. Juo kwa joka Kisodhi kowiny kamuwiri awariwo kaka tagi nyakwar nyala. Wan joka muwiri waduto. Diel en mar juogi, en mipoke ni juogi. Rombo jachieni galo godo jachieni to diel ta wapoko mondo warwak godo wuodwa gi nyasi mondo mondwa oromne kamiel mondo ng'en warwake. Erokamano jaduong' Ariko. Ekwata kugot nyikwara Mogi winjo wach ma Kisodhi kama ng'eny. Samoro nitie nyikwa Kisodhi moko kuonde mathoth. Digidwar ng'eyo ni to Kisodhi makoro go kom piny ka ma nyikwara Mogajwang' tung pinje Luo te neno ni Kisodhi ni nen ng'a? Mano kalore gi chenro kaka binonge seche migo kodo history mar Kisodhi akete machwo kaka sekete e chien kacha ni Kisodhi ka ng'ato penjo nen ng'a. Kisodhi nen kod yawuote go ema nitie. Koro mago e Kisodhi. Yawuote go wuoyi maduong' en ogelo ji ong'eyo ni Alego kogelo nitie to nitie kogelo South Nyanza. Wuoyi machielo iluongo ni Owiny Sigoma. Entie West Alego. Nitie wuoyi miluongo ni Ager bende nitie i Central Alego. Koriwre go Owiny kocha to giduto iluongo gi ni joka ruoth. Koro joka ruoth go gin joka Kisodhi. Nitie
ng'ama iluongo ni Nyigoro, entie i Asembo. Wantie gi ng'ama iluongo ni Nyakwa, entie i Kisumo. Nitie ng'ama iluongo ni Ojuodhi, entie i Gem. Kae Nyala to en wuod Thuol. Koro Thuol gi Kisodhi gin joka kwar. Koro Nyala to nitiere i Alego ka, to entie South Nyanza bende. Iluongo gi ni Jomo, miluongo ni Joka Ragedo, Joka Mululu, Joka Okelo, gi Joka Uyam kod Kanyang'o. Mago gin Nyala e Imo. Erokamano kuom lero nyikwara moga jwang'. Samoro nitie gimo ma chichoga nyikwara mogi. Wach ma joka ruoth, samoro giluongre joka ruoth, samoro joko winy. Ler ni gini manen mane, samoro joka Kisodhi, mondo koro ji ong'e. Kae tiler yo winy ni, en yo winy mane ogongero ni wang'i teka wang'o koko mano ka piero winy Sugoma, kose mamane. Mano in kare nikech owiny mane odonje Kenya kani. Owiny ka iwacho history to nitie jomoko ma nyaka history bende hinygi. Owiny mane odonje Kenya kama wuod Kisodhi, timbene ne richo. Emomiyo wetene ne ong'anyo ma oweye mwelo piny kacha. Nikech ne onego ji kotoche ywak ewi go. To tero mondo otoche koro kech kayo odhi ocham. Koro ji ne ok ohero timbe mag owiny. Emomiyo ne owetene kaka ger gini, Ogelo, Nyigoro, Nyakwar gini, ne giringo giweyo winy mondo winy odong' kodak kende. Kar kanyo be adwa ni tugi nikech joka ruoth didwari ng'eyo wacho winy ni matut, nikech waneno kata ka mon otho tiwacho ni tidwar joko winy gi embi wacho gi. Agud nyaka bilo ing'eyo ni kaluwre kod timbe mano winy timo. Mano emomiyo ji paro ga no winy no en ng'ama konego koro wacho ni in jako winy. Nikech timbe winy ne richo. Weche masewacho kaka nek mane ne onego ji goyi. Koro ma emomiyo sani ng'ata chunye ka mor koseng'e no jaka ruoth to kodwa noluonge ni jako winy, nikech owiny wuon masigo macha ne kite ok ber. Erokamano Nyakwata Okogot, kwara moga jwang' ageno ni koro wasetwak kendo ang'en koro un gi siso mar neno kaka Ramoga Jwang' ne sidho Thuondi. Wadwa neno kaka joka ruoth kata joka Kisodhi sidho yawuotgi wan go kariyo ma dhi dwar en dhi manyo gimoro minyalo chamo, kata ka gimoro nitie machando tiwacho ni manyo wuodwa cha mondo dhi olonwa wachno. Koro wadwa neno ni kit Ramoga Jwang' ni sidho ji nadi. Kapok watimo mano, wadwa dilo juogi gi wer moro matin. Wasedilo juogi to wabiro duogo. Erouru kamano kuom bet kuneno chenro mar Wuodh Kabila. Kapok wachope mano, ber ka wanyalo nyise joka Kisodhi go kuonde ma gintie ni Thuondi to gin ng'agi. Wantiere kod Thuondi mane osebetie kuom joka Kisodhi. Ma ka wawuoyo kuom mager, to uneno ka kata mana Siaya taya malielie gin joka ruoth. Ma mago gin joka ger. Matiende na wuoyo kuom ng'at miluongo ni gavana. To kendo bende kata kama wabetie mwabudhen, nitie thuon ma aka Kisodhi ma en iluonge e Kenya no spokesman. Koro ji ong'eye kosewinjo no wino spokesman to ging'e ng'ama wuoyi. Kawuono obudho kodwa. Mano Kisodhi. Akibiro e Nyala e Imo, ung'e ni somo malego kama ngima kama ne ji osome saidi iluongo ni Mor Ng'iya magin jomo. Kata mana wuoyi ma wabudhe e dalagi kama nyocho rito piny mangima. Wuon mare no somo Ng'iya kore akodhi maseno. Ng'iya mane chake somo to kanye mogolo specialist miluongo ni scientist Professor the late Thomas Wesley Odhiambo Nandi mokelo isipe bilione. Mano ng'amo toko ewi mesa ji chiemo ji matho. Deche nyaka wasungu chiemo e wiye ma en emano rieko ne mokelo. Mano Kisodhi. Kendo wanwang'o ni Tom Mboya ne mano wuod Kanyigoro. Mano Kisodhi. Wanwang'o ni Igemka Argwings kodek gini. Mago gin Kisodhi. Kanyakwar kucha Olaga Luoch nitie kuro, mago gin Kisodhi. Nomineno wich mawuoyego. Koro wang'e ni Kisodhi en ng'ama lich moka. Erokamano Nyakwata Okogot, nyikwara Ramoga Jwang' ageno nuwinjo Kisodhi ma be nwalure gi kitwa gi timbewa. To adjo nyikwara Ramogi man pinje moko dosume koth Kisodhi ni. Kodhi naneno kotimo maber piny Ramoga Jwang'.
kaka nyakwatra owacho. Wasunge no biro some kogelo ka ukini neno gazet kata Citizen gik ma mzungu wacho. Negi gidwaro no yud ichi i obenjo. Mondo dog kodi no. Erokamano nyakwatra. Nyikwara moga jwang we wadili juok ramoga jwang ka wasebet kwa nyiso ni juogi be sirikal yore kokodile to weche mwa wacho kalalnwa eka waduogo wane kaka joka kisodhi Sidho wodgi. Madid ni gidwar. Eruru kamano. Obani komoni dago ke ugole nyamori kodare ruono guro umo mono niro bayo nagutumi kwenga baya uonu matara mena nido kalkada idalolo kamaloa umo mono niro bayo nagutumi kwenga baya aweru kwano diambo wodo tiro bo wono uma ya nyanga kamlenyu diambo wodo goru wono tiro Kafiyo konyango siyepu na magoro kotu meja Udiambo kayuere mudiambo piki nyaseme Kono lumba Ngati mbiluongo goswaye bumutu mbufupi bwano diambo Kodu sungu shotu man bwano diambo Gudo luoto ngati mnyaduro karda koto subande yom kar nyako Ngato beru karu mula budo chiro kogu kono uma Yagoro Nyanga kamlenye Gudo lo karabuogi Olo urmare Iluongo goswaye ni mutu mrefu bwanagaja Kodu sungu toluman bwanagaja Gudo luoto ngatu marabura kar siala chal kodu tali iya moso Ngatu boru karu bawipi mogu mudo iwono witi to podu mudo yore mikore Olo boru karu uno Dai ora udia boru boru bono tiro Natino gudu karabuogi ya nyango kamlenye kotumina kotu kamdan ori ya boy krenju tu makatuero boya dima boy dakrenji musungu bwana geni landi tu mubiro baru bichi kanyo abere bwana diambo na karatandi odi ratandi kogo wayo iluongo muchura machuru gumbo liete wodo gudu karabuogo siepuna magoro kotumbeja wodo gudu karabuogi muluma kianga mudhiye Ngato wotho duka wotha, wahia wotho duka wotha, dako nindo kwa ninda. Ngato nango pesa bichieng ngato di Sidho, kal di duka mondo nyongere kota nanga, ngato baro we duka kendo ngato doko chiemo. Jagoro, to dako dak dawie, chwala niketo pesi chiemo to anta nindo ko idala, dakin wango mora, opuko pako jaode. Ya yura, unge yamana togo, or mama, inge yamana togo an kataniro ko idala ta yengalo unongede. Obani buru tiena vida, iluminali. Kowa diga biga ati atembo loa budala ngango woni nyakira butani ndachiel to tia luoro pinyu mangano wadiga biga obondo tero pinyu ugenya biwa go pilu woni rawayo ma ugenya pi to tia luoro pinyu mangano wadiga biga te aber na bwano tielu siepu na jaushi wege milia bodi linyo jage mneno oma Irumino pondo kobiero koduere dan Owadi gonda wakol Iliato wadi go chaka O chakara wo koneno nyoyo pielu wangejuo Jibo to dawen Ugonyo jiyo yengi yedala to ananido kechi kudoga maka yengu kwer Boru gubu ano dielu siepu na jewushi uge Miliatu wodi ili jalwa Jage mneno oma Kimi abudo guo moro gutieno kopio tieno boru goga Owari goganga kopio tieno wo maonga to Ramogi chenro mar Abila kama kinde duto wasebet kwa puonjre luo kitege timbegi wangi goda kuro machon dak oganda wa masani mondo wayud wangayo kama nolal nwanyi kwa gi tieng mabiro kik lal ageno ngolo no dilo juogi maber koro wadhi okang mar ariyo kama wadwa neno kaka Ramogi Jwang ne Sidho
ka wanyiso ni wantie Kogelo e dhot ma Karuoth. Karuoth Sidho yawuotgi ma gidwa no dhi dwar. Wadwa neno kaka nyikwa Ramogi Ajwang' ne Sidho machiegni uru. Kogelo. Radwa Sidho odwa. Sidho ng'ato en kuong'ro. Ng'en wa kuong're Kogelo. Okwa kuong're. Jogi aken chunygi nobe. Okumor ga ka an. Bas koro Sidho wo. Wodwa mokelo we. Mondo wendo ni ong'e maka ochopo to lwete duogo chien toka olo ga uru. Obi wasidho to neno to kosedhi to kuduogo chien toka. Jaduong' bi. Koma mieni obetie to kendo kawo kod orengo ni. Yuora ineno kasama owadwa luongaga talungraga imbe beleni nikech iwacho ni kiagwe abet ga kodi machiegni mondo biagwe sama giringo gidhi iwoko gi jaduong' anadong' ida abedo jaduong'. Erokamano wuon Chome, wakwan mondo idhi adhiya piyo piyo nikech sa ringo. Koro kaw komino jaduong' mondo idhigo. Sorry. Magi gik maluo nowacho ni timre nade? Imiyo wuodu kadhi go ilwe? Anga tudube je kai makao digi. Kau kana kana ne kon. Brado Sidho. Jaduong' tong' madwa mi gini ni. To koro kitime kaka MCA Mario time. Nikech en opudhre. En kuri chunga kigar matin, tingiso gimna matin, tibet mna pi. Kuro bibet ka gavana mara. Abe. Rengone ni kon. Jaduong' kawacho ni Rengone ka. Matu bro kwego piny we ya bro kwego. Ani koni. Nyikwa Ramogi Ajwang' oneni. To kisodhi dhiali. Mai kuru gik joka kisodhi. Makuru wuotho kuome. Kaw tong. Mi keto re. Kaw tong je. Malo ko sepura bede. Kun bede bede bro yudo order. Koro tong no ibro chung matin titingo malo tingo gino. Ai tidwoko tong koni tami gini tikwego pi. All right. Back tongue you are lift. Oh, I do okay hosting. Dwaro winjo ka kigweyo. Bas, Joey! Kisori! Ogelo! Agel! Igoro! Seche mosidi ok inyal idho kodgi ndege kata mutoka kidhi Nairobi, gigi dhi e dalani. Iwuok ka ichalo ng'ama odhi thur gi jaode moting'o osimbo. Osimbo ok inyal dhi donjogo ka ng'ato. Idok kod od dhako. Koro idonji rangai kod gigo. Koro eki wuogi dhi Nairobi.
Ero kamano joka Kisodhi kuom nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' kaka ne isidho wuodgi. Mambo sasa. Semeji. Hiyo ni nyakwara. Hii ni nyakwara. Kuya Mungu. Yo picha koa. Bintie. Koro jaduong' ono chome nyisa ne nyikwa Ramogi ni koro kapu mimiyo minot ni nyisang'o. Okap ni nyiso chikwa maluo ka ng'ato wuoth kodo jaode to jaode no bene wamano. Koro wamane gi chikwa maluo. Roma. Ero kamano joka Kisodhi kuom nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' kaka nisidhoga thuondi mag luo kadwa dhi lweny kata idwaro. Ageno nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora muntie uneno kaka isiko. Koro nyikwa Ramogi Ajwang' didwaro winje wach ma koro dubedgo mogik. Odo maneno ka osesidhi koro wach ma dibedgo kuom joka Ogelo Kisodhi kod oganda luo ma koro aneno gima watimo. Jodala mokwongo agonu erokamano. An ma ito kendo ka ang'e nubro sidho wahum. Koro kuora ni mondo adhi ating'ne ndai. Jaduong' adwa ting'oni ndai. Adwa ting'oni ndai nyaka chieng' ni chopi gimidwaro. Ogelo mosidha tich madongo maduong' kabisa maneno kuomu ka en riwo wiwu. Riwo wiwu. Ibed ni dak iwa, ibed ni jaka Nyakila, ijaka yo, ijaka Kojo, adwa no wach dhok achiel kaka Ogelo. To gumogik adwaro ni wago uru sias dongruok, ok dondruok. Ker kwa dondre to watimo ang'o? Nyasaye digwedhi koro dongruok no tadwa we ilwet jaduong'ni. Erokamano odo Bembi kuom nyiso nyikwa Ramogi kod gonigi erokamano gimotimno. Nyikwa Ramogi Ajwang' koro wadhi e wuoyi ma thuon mogik mwayudo kuom joka Kisodhi ni thuongi. Aneno ka joka Kisodhi osidhe ka. Jaduong' nyikwa Kisodhi kata joka ruoth ma koro neno chenro mar Abila to kod joka Ogelo. Wach ma diwachnigi mogik kuom gimotimno. Mokwongo adwoko erokamano ne mzee ma wuon dala kuom rwakwa e dalane kendo keto e chenro makasa. Mokwongo kane wadongo mier kamae kaka ni ijwayo dala. Koro kabiro kata nwang'o mpangilio machon kaka ne wadak ka watindo imieto. Nyinga eno wino kaka asewacho. Wacho nanu Wuodwa Kodulu. Ajaka ruoth anyakwar Kisodhi. Mzee wandu aseng'erego higni mang'eny. E gweng'ni epane maseng'ere kode higni mang'eny zaidi. Uro na gol para kwa nang. Segol. Ma agise nena. Koro uma. Kono ndewe dodhi yamo. Gima duong' kabisa en ni asebet katiyo oko, katiyo tich mar polis. An jalup Inspector General mar pod nadong' higni mang'eny mar tich, nadong' higni 10 nyaka chop higa mar retire. To kaluwre gi gik ma timore e Kenya ka gik matimore e piny ka. Wasegoyo turbin
mwan wang'o ni wan gi jotelo madongo mosetelonwa e siasa ka makoro bi ndalo margi mar timo siasa dhi karu to kane ka wan gi jomotegno manyalo replace jowa mantie wach piny nyaka lar piny ni laro gi kabila mopogore opogore wan gi kabila 42 Kenya ka pasal gi somo 43 to kabila ka kabila siko kelo jogi to wan wasebedo gi haw wasemana bedo gi president mar piny mangima to pok wabedo gi maka koro sani walemo ni higa mar jakom odong' go matin e yiero mabiro higa manyien walamo ne Nyasaye mondo konye mondo bed ker. Ng'eny ji ok ong'eyo ngech siasa ok en mar yanyo ji, siasa en mar jothuru mi telo, ka gisemi telo tidhi manyo go mwandu, kiseyudo mwandu tikelo dalawa, ok en gimi chamo oko. To hapwan obedo marach wan kwayudo telo to wayudo mana Amerika. To telo ma Amerika no bende dware nyaka wabed gi telo makare e iye ka, koka wanyalo benefit e telo ma oko. Koro an asewuok aweyo tija aduogo, achako gi kom mar governor mondo anyis jo Kenya ni ang'o manyalo timo thurwa, kanyalo tiyo maber thurwa niwach ang'e ni Ruto ok dhi bedo president. Kalure kaka ang'eyo chandro mar sirkal ok onyal bedo president sani, maybe ka Nyasaye nyalo konye higni mabiro. Daher ni ka jakom otieko tije mar dwaro president, abende adhi aromi e Ruto ni niwach Ruto un gi ng'ato ok wanyal miyo support msigu. Wakwongo watero ng'atwa, kata ka jiromo sia jokakisodi otero ng'atgi, jolego te otero ng'atgi. Jo-Ugenya bende nowacho ni an nyakeugi ne gipidha, ne gitera skul, koro gidwoka Siaya mondo abed ka mondo arit Siaya. Mzee nowuoyo kuom wach mar Goldi makae. Goldi ok unyal chamo ka uonge cooperative. So bro chuno ni walos cooperative marwa, as wakel mashinde wa, ken pesa mang'eny excavator. To koro ji tiya piny ka, ji pura malo ka. Gold be igolagola kure. Gold ok en gima mikunyo bur marabet ni manyo goldi, hapana. So ka wan gi gold to mano oromo konyowa. To piny ni dwaro mondo jodag maber. Gima thagowa en ni okinyi be nichamo breakfast, ichamo lunch, ichamo chiemb odhiambo. To magi te wuok mane puodho. Onge gimoro amora michamo mokuogi gi puodho. Kata mana tich kidhi tich. Kaka koro yowuoyi gitiyo ne media. Ka wang' oyudo Sara, odhi mana ng'iewo makate mowuok e puodho, to ng'iewo mana rech mowuok e puodho, to ng'iewo mana loth mowuok e puodho. But wan to wan gi puothe mwanyalo tiyogo mwan wang' chiemo. To kapu kipuro muogo, kipuro oduma, kipuro aloth, modong' itero kure, ka ji te opuro. Mano nyiso ni nyaka manyne gi market. Opportunities go nitie. Wabro nwang'o nafas mondo wabed piny, ang' kwaseyudo the right time, wapuonjou kaka itimo. Wan gi jaodani en ng'ama duong' e sirkal, en ng'ama tiyo kot matweyo ji, en judge. To pod obiro ka wik ka wik, oriembo matoke, obiro ka mondo pidho gwende, opidho anguche, opidho gike. Nwach mane kaka wan watimre nade? Wadak. An mane kaka wabo luongo uchieng' moro mondo wanyisu kakor ben wadak, kakor ben watimo. Omiyo ang'eyo ni jomoko asenjo ka wacho kamoro ni joka ruoth wuor. Ng'ato ka wuor naka min. An wuod Nyaboro Thuondi sungo daglot. An mama no wuor. Kan tindra ka ruoth mo uparo ni wuor, an ok ang'eyo. To nyalo na bedo ni ko wuor to wuor ka amen. Koro kik ng'ato wach ni wan koro jokogelo utimuru nade. Joka ruoth warwa ni kwa kisod wani kwa ng'ato achiel. Ng'ato ka nyathi maber ber ka min. Marach ka wuor. Iluwo mana mekegi. Kata mana kikendo mon ang'wen kata adek. To king'iyo maber, ng'ato chal mana timbe ne chalo mana gi odgi. Kata mana e sikul. Ok unyal bedo machal. Ot moro mono okonyuol joma kama. Omiyo agoyo ni erokamano maduong' ahinya kaka jodalawa, aswa mzee Awandu,
kuom nyasi mutimo kawuono kendo kaka udhiala kaka wuodu. Gimutimo ni ok bidhi nono. Aswato joma pod tindogi ubro neno ber gima utimo kawuono ni. En gima duong' to kendo wamedu mako lwetwa kamoro achiel mondo wadhi mbele. Kok kamano akwayo nu mana Nyasaye wabro duogo mondo koro wabed piny kaka jodho ot. Wakuotho, wago mbaka, wawinjore, wang'eyo kama piny timore nade, piny dhiye. Agonu erokamano ahinya Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano ahinya Nyikwa Ramogi Ajwang' kuom bet kuneno chenro mar Abila kama kinde duto wasebet kwapuonjore luo kit gi timbegi, wang'iyo go dak kwero kaka kwerowa nodak chon mondo wayud wang'eyo oganda masani oyud kaka wuotho kaka kit Ramogi Ajwang' ne dwaro. Ma ta chenro iluongo no Kinja Makambu Jaote Juogu nyaka chop waromi chenro machielo. Erokamano kuom kawo thuolo kuneno Abila.